Lakini kibiro nego bedni miwa notice inyisowa ni biro tich ang'wen tidok tich makama. To ma koro kumak simu miyo notice nang'o? To dior message. To od wuoda ni be kabiro takwayo? Ya, od wuodi okenodi. Nyanya kach. Bed dhako modimbore. Od wuoda kabiro ok akwa rusa. Adimbore malich. Ma wuoda mating'o dweche 9 mok inyal nyisa ni kabiro e ode to gikoro ni akwa rusa. To kawidhi dak kode nang'o? Kawidhi dak kode dala. Odika. An to koro ng'ama thaga ni. Anti nodhi. Corona ni tutti nostri. Beh. Ok ng'eya? An chiemo ni. Ng'eni kombe gino bedo imported abroad. Ok gin kom ma ng'ato ang'ata kete. Be kete make sure ni kik inyono carpet. Kodhi nono carpet. Ngima to. Wuotho maber. Ya kan. Mano to pur. What do you mean? Kwa chiuga kataka akiwach kata jis university nyaka mbalariany magi to golo kanye glass to mara mi plastic ndio wacho ni adala Hey, Inga, Natalie Ladasha, Christine. Natalie? Kama kaka meru no pondino wako miu. Dong wakto bero kero kama ya mamade. Amico, asemi pi modho. Kome obedo important to wuoda te mo import. Wuoda ma igodo mana ka chuoro weya ka jahigni 2 matero nyaka mbalariany. Koro kata koro ka nosebedo wuodi yero mipuonje. Koro nyaka sani pod idwara ni mondo control. To ng'eni nyathi ma wuoyi be kosekendo tiweyo koro loso ode. Ano nyisa ni mondo awe tich. An housewife. Mano ber. Tenani kawuono to koro jatich nitiere oko. Koro wani off matin koro kawuono. Ema koro miyo dakena. To jatich to okidhi tich. Kare dwaro jatich mar ang'o ya? Kare iti ang'e. Mati dondri yawa. Idondri? Wuoda wuok gokinyi dhi manyo ni pod indiko jatich. Kare iti mang'o godiechieng'? An ok omanyo ne nyithinde. Dong'ene mana nyisa na diti. Wait a minute, baby, I'm coming. There's a woman here who is disturbing me. I'm coming. Kasi ng'eni nyithindo ka kwach kata mana dholuo. Bing'e Kiswahili. An mare me kila sani.
Ariyo te makoro ibrag ni wuodi tipuonjo nyaka university biyo ke kata wich kuot. To koro mani nyithindo gik tiwuoyo go nang'o? Iwacho malit. Nareme klas 2. Momiyo nokadwa ni wuoda bor ime klas 2. To wuoda ni nuromo go kanye? Noromo kode university. Koro noreme klas 2 to nuromo adi? Adong gi natudo e university machielo. Tera ng'wech. Oduogo ga sadi. Oduogo sa achiel. To kikalna kata bado ne. Apenji, ibiro neno? Ibiro neno? Dala kech ng'eny. To kapango kae betinde ginene yawa betinde biro tinindo kamano dong nyaka ni miwano lakini go kata simu ni biro. Omondi katigo ne simu koma. Nong tero wa kech ng'eny dala marach mapera tinde wachamo rumo te. Kuma gido understand tije mag airport. Be bagi ni ndalo manokoni na nyisa na koni kata bag ni nobedo important. Lakini kibiro nego bed ni miwa notice inyiso ni biro tich ang'wen tidok tich makama. To makoro kumak simu miyo notice na. To gior message. To od wuoda ni be kabire takwayo. To ya od wuoda kenodi. Nyanya kach. Bed dhako modimbore. Od wuoda kabiro ok akwa rusa. Adimbore malich. Ma wuoda mating'o dweche 9 mok inyal nyisa ni kabire e ode to gikoro ni akwa rusa. To kawedhi dako de wadi. Kawedhi dako de dala. Ade miye nyako. Nyako dak ne miye chon. Nikech ing'eni ka ni biro to ni nyiso kata ni nyisi oro ne message na biro. I'm coming baby just a minute. Winjo ka nyithindo be dwaro. Koro kwanza kwa hakika taka kidhi interact gi nyithindo nikech ero Kiswahili kia Kisungu be nyithindo gi kwanza dholuo. Kata nyar ner gi nyachuda mane odwa kendo. Ne nyako man gi luor ang'e nang'o gik manotimore. To mano nang'o gik manotimore. Mano no nyari tene maritam to koro. Irumo wuoda Kor ka bag ni to kapa. Ma kata mana simba moko maki. Gotu, amigo wuog kema. Gotu ne mandi wuog kode. Abiro, ne kikome. Wana na kode. Hello? Network theko, network. Hello? Omondi. An mama. Tomata ng'oma ni e ot ni yawa nyathina. Kare momiyo idhero makata kaka atim raundi. Iyudo promotion to kar mondo mi ichwe idhero. Magi tang'o yawa. Kata nyar ner gi nyachula mane idwa kawo cha ne ber. Kata bag na otamre kawo, kombe otamre no kanyal bede kombe mobedo important. To kara iduogo sadi. Baby. Hi. Why didn't you tell me this woman is coming here? Janyuolo leo. Oh, I know she's your mother, but you're supposed to inform me that she's coming. No, just book hotel for her. Yes, I understand. This is our house, but it is not her house. Me, I can't stay with my mother-in-law in the same house. Just reserve a hotel. All you have to choose between her and me. Choose one person. I can leave the house for the two of you. Okay. Alright, now you are talking. Nice work. I see you in a bit. Bye. Daddy. Ukaweka madhari, hizi ni ndio hotel. Okay, ni sani biro.
Koro ing'eni ka dinyi Saturday waikore, an ok aikra mar bedo gi wendo kawuono. Koro in asewuoyo kode maber, odhi book ni hotel kapok obiro. Koro kobiro tokawi to udhi kode hotel. Kasto nasepangoga ni nyithindo adwaro tero out. Koro request ni ka gia biro gi bag ni miting'e, ibed kode varanda ka seche mondo ibiro. Inyuolo yawuoyi. Mina ni timo nani? Yawuoyi tagonu maber. Koro ting'o nyingi timo nani? Chieng' mondo timni. Ona onge wach, orit. Kara Nyithindo luonga. Nyithindo luonga. Chula lami. Dhi adhi.